yudo dichieng' makawuono kendo kapok aduoko penjo nino yiena monda gone Infotrak erokamano nikech gitimo gima dho ngere wacho ni scientific research. Adwa gone jo Homa Bay County erokamano maduong' kuom kawo thuolo gi mondo mi ne giduoki kendo migi penjo manopenjgi gi jo Infotrak ne giduoko. Adwa wacho ni kani chiwo duoko mar kaka watiyo no nyiswa gima dho ngere dendo ni parameters mane gi measure go to tijwa chalo nade. Achiel kuom gi ne giwacho ni riwruokwa kata tudruok gi jopiny en nang'o. Chenro magwa gi jopiny giwinjo kendo ging'eyo kang' machalo nade. Tijewa mwatimo chalo nade. Tije mwatimo negi impact e ngima jok mwatimo negi e yo machalo nade. Kuomba moko mane ging'eyo. Omiyo an akawo thuolo ni kaka jaod bura ma Homa Bay County mokwongo mondo agone jo Homa Bay County erokamano maduong' kuom kawo thuolo gi mondo mi gitim gimiluongo ni participation e weche mag Infotrak. An normally jok ma timo ga research kata finding gik mwatimo okang' kokang' okaero tudora kodgi mondo apenjgi natimo nang'o nikech japiny ema timo evaluation. An aromo ga sama gi release wechego. Omiyo adwa believe ni gima ne gitimo giduoko mane gichiwo kuom tija adwa kawe kaka duoko maber. Adwa kawe kaka duoko mamiyo mondo ang'ine to kare kuonde mag munjo bed ni amedo tiyo matek mondo kaber nikech an kanoyiera tadwa ni mondo jo Homa Bay ong'e ni flag mar ujo bed ni e namba 1 nyaka chieng' magichagi landa kendo Tuesday dwe mar 8 2027. Okay. To remni neno ka ne kanye e chenro mag tich nikech awinjo ka wuono ki ywak ni ngaf ok dhi kodu maber koso ochaye nitie achaya moro mineno. Achaya aparo ni kano